moro mopogre kanisa iluongo ni kai translation ni bitan iwacho ni nitie ofise moko mantie Vatican madwaro ng'ama obedo ordained, to ng'ama bedo ordained e kanisa ma Catholic en japadri, jabishop, adhi mbele. Kisebedo japadri, deacon kamano, to in ng'ama obedo ordained, ineno. Koro ofise moko mantie e Vatican ok dwa ni koro ng'ato somo in gi rieko moro e particular field koro iminyalo timo. But ineno kanisa Vatican be pod en kanisa, kata en kaponi en piny kamano, en a country kamano. Koro nyaki balance. Koro yudo ka jok mamine mano omiyo telo gi, omiyo telo in emichung' ne department no, lakini ne nitie ng'ama dicho imiyo kandi iluongo, koro inyalo yudo kana ni pro prefect, nikech koro nitie tije moko rach seche moko ji dwa timo misa e department no, ng'ama mama ok nyal timo misa ne. Koro ng'ama koro iluongo ni pro prefect ema timo nade, ema timo, iluongo ni office of the ordained. To gimane koro Pope kendo wacho ni siasa ni, awach kata ni debate maji koro ne wuoye ni mine nyalo bedo jopadri, nyalo bedo deacon, kiko bed reduced to something wacho ni the ordained versus the unordained. Kiko bed kamano, nikech lony maji nigo opogre. To kati bed ng'ama mama, kati bed ng'ama dichuo, pod inyalo miyi tich inyalo tiyo. But gik Nyasaye, gik madwaro, gik madwaro kaka misa, gwedho ng'ato, weni uraweya chuo. Mane kaka kanisa owacho. To gima dwang' iso maber nikech oboke gi nitie. Joma mine ok gomb telo e kanisa. Kani gidwa bedo jopete, jo bishop. Ma research mosetim. Ok awach ni auwe ni koro Pascal ma opinion mara. Ma research manotim. Kata kidogi ne oboke go. School mangisu nok bor, ma school ma jong'e. To kata gigi nitie online, ji nyalo dhi adhiya tidiyo tiyudo. Ineno. Gima ji penjo ni nyaka waduto wabi watim nade? Wati. Koro amangi mana wacho ni mine mondo bed deacon nyalo timre, ok nyal timre. Depending gi kaka debate ni bodhi mbele. Ineno. Nikech adieri makende nitie pinje moko ma jopete tin. To nitie pinje moko makata jokopere tin. To nitie tije moko manyaka timre. Koro wacho ni ilongo ni akiaka kanyalo kete malongo, nyaka wayud middle ground. Nikech adieri makene ni kanisa nyaka dhi mbele. Nyaka wago diere. Nyaka wago diere. Ineno. E pinje moko. Nikech gigi tek. Nikech kidhi e pinje moko nyalo kana ni pete ma sani osedonjo gin kata 10. Kenya kae to koro wala omana 1000. Afrika ka gimedre ameda. To kucha the rate ma kaka mar Afrika medre te kaka pinje maoko margi dhi piny. Koro ere kaka kanisa nyalo dhi mbele. Magi questions ma ne kata synod ni kelo. To magi gik matimre kanisa ma nyaka wawuoye wigi. Nikech ka pod wadwa wuondre ni gigi ok timre, to kanisa bo timre nade? Bo podho. Kama nada ne wakao yuwe masanga duogo Michael Kachel kwa Pascal mondo mi wakawe kama tire sana pisi mina kanya kwa mojangi pisi mabiro na chaka ka wuok Vatican City mago pisi ma bende ni kanya kod jopiny mopogore ineno ka gitingo bandera ma opogore ma e pinje mamoko kata magi bende kama gintiere jogo mawuok e piny mano mar Italia, nitie jogo ma otingo rangi mopogore kar kanyo iwacho piny ka piny gi flag mare. Jo Kenya, jatend piny Kenya osechopo kar kacha. Ibo tingo bandera, nitie delegation ma odhi kanyo kod speaker mar od bura mano Moses Wetangula. Hama bedo kanyo kod jogo mondo wakoni ni weche matimore Rome e boma ma Vatican City obiro yo machal nade. Okinyi makauno nyakoro mujwang jo Kristo e piny mangima owuok kendo gintiere oko kama nitiere piny Kenya bende luwe e chenro mopogore kaka Ramogi TV kaka wakil ngachiel kachiel ka intiere dala kikibed kod kibaji ni mar dido thuolo mar rango ote mag